Makema kama nagi kanyo nikech koro wach mantiere chunyo jopiny kanyakla kod jogo kuma bende noyudo midhiero en ni justice ratiro bende biro bedo ka yudore kata mana jatend piny owuon kinde mabende nochwal ne report makamane kar jot mar jatend piny nowacho ni pesa to kata mana ka gichiwo ten mana mar UP wang ok inyal compare pesa to ngima mar mana ng'at mabende nolalo ngimane to mar mondo michungu kenge makamage nikech obila pod onen mana ka tiyo gi oteku mathoth nono ng'anyo kata mana mar Ebola nyakoro mgajwange gwenge mag Nanyuki oteku mathoth pod obila tiyo godo nikech nitiere jok mabende nowito ngimane nikech nitiere nyaka nyathi moro ma jahiga 18 mabende nowuok e sikul aparo ni embe nodhi oriere chuny boma kanyo embe nochode gi magena nyaka sani koro warieyo rapar mano mar ariyo obila biro tiyo kod oteku koso nang'o nikech luoro bende nitiere dibed nitiere jok mabende biro bedo ka yudo hinyruok kendo Modi Sharon gimi wacho no penjo mipenjo go ipenjo mani kare to gin penjo ma ipenje based on the previous events nikech gik makamagi timore to lokruok moro matengo wach ni waneno cha onge Obienjo owacho wach no te omiyo wa safari no te gima notimre ne gimoro ming'iyo ka en achiel the honesty of the government entities and the security sector onge magi jok ma inego e ng'anyo iduogo indiko report ni giyudo ajali Juja mano number 1 ing'iyo koro adiera mar wach ni ka ineno koro adiera onge sirikal pando weche moko number 2 koro seche mako giwacho ni koro gidwani mondo gitim private compensation ni Obienje wang'eyo kae jok manothogo te nyingegi nokele mbui mwaneno gi te why do you still have to go private yet jok mane giko timre gi wang'eyo gi another thing miwacho kae Sharon wacho ni ero wa appreciate ni ero koro gibedo compensated penjo mwani yani ero wacho nyaka bibu pendo 2013 and all that nyako kaw seche gote mano penjo manyako penjo nikech nyako kaw kinde gote mokoro kaw igni mokaw igni go yet tegi moko matimre kae sani itimoga immediately sort out immediately serikal timo gi projects moko mang'eny itimo allocation in different offices nyalo penjiri ni offices mitimo negi allocations billions and billions of money go are they more important than gik matimre ne jogegi compensation gi yes you cannot quantify life I don't you can never quantify lakini nyako ka igni mokaw gote eka koro gini nyaka tim alafu another thing en yani sani koro naneno ka ipo wacho ni wach Rex Masai oginyal kelo duoko moro maber mae sirikal ma wuon jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen moro duoko mowacho maber e TV ni ni ging'eyo kuonde ma jite nitiere gimoro amora matimre kata mjumbe kumoro amora ma mjumbe odhiye ging'eyo kuma entiere seche motimo and everything koro ka ginyalo ng'eyo kuma wajumbe dhiye gima gitimo to ging'ama gin godo ang'o ma mono ging'iyo kendo ng'eyo jo Kenya ma kawaida gi kuma gintiere gi gima timre ne gini wacho ni yani we are living in a situation in a country makoro wan gi security and intel yango nga mono gi wacho ni yani nyathi no tho e maandamano koro gidogo wacho ni ngani odogo tho e road accident mano manyisi it shows some discordance and some misinformation ma serikal kelo gipando gigi another thing penjo mi penjo